machiel kuom buche manobedo aparo ni ok ginyisowa ne ni Kenyans mani kochacha ne dwaro ni mana kaka New York direct flights de gibed gi direct flights to Atlanta. Mane gidwa ni Kenya weso chimkuro but ka koro jatend piny mobiro miluongo ni mochung' ne national carrier the pride of Africa. Oweyo mano koro en the pride of shame. Obiro gi business jet, royal jets. Koro ang ni nyis prospective clients nade ni Kenya Airways ni endekwa, this is our pride. Koro nitiere kama ne gitene mana paro ni kanyo to bende jatend piny no kier mar nyisowa. To gimachielo bende nikech kata mana quotation mar Kenya Airways ni it's not clear. Ok owuok moriere nikech inyisowa milion moro 70, ichak nyisowa ni jatend piny no ne wantiyo gi milion 20 moko kalo mano. To koro ingeni mokongo penjo monego wapenj ni jet ni notimo ji adi. Koro kwa chako gi mano koro kanye mwanyalo calculate ni joma ne nie jet ni kadine bed ni gin jok mane nie Kenya Airways business class. Koro wang'iyo ni to dine gitiyo gi pesa di. Tingeni gimido gi penjri niya limbe ni nobed announced dwe mar 2 manyiso ni ne gin gi dweche adi mondo gipangi. Nikech kata ining'ega maber ni kidhi safar mar ndege sami buke choncha to bei ni piny. Sami buke kochiegni chopo cha to bei koro ni malo. Koro kinya nyisa ni last minute mane koro chope ka sirikal nochio to paro ni adonga wadhi limbe Amerika. Koka gichako manyo kaka gidwa dhi safar. Nikech saa mosechak pangno to gichako ng'iyo ni to koro jatend piny bro dhi nadi. Nikech aseneno ka ng'eny ji kata Professor Kagwanja gini ne wacho ni gima important en safety protocol mar jatend piny. Ni okonego be ni odhi to lor kamoro to wait to dhi. Ting'eni mane koro ema wapenjo ni kata sani mano odhi South Korea ni. Ing'eni for the first time okwaneno picha kowuok be wakia no dhi gi ndege mane gima wang'e mana kende ni nyoro ne nitiere picha mane nitiere Twitter mane senator Manarok wacho ni no yudo achiel kuom jo airlines koting'o gine mane wacho ni girito jatend piny. Koro wakia ka no dhi gi Emirates no dhi gi ndege mane wakia kaka notimo ang'owa no dhi. Nikech kata ka ni neno Gachagua gini kano keto pichni ne giwacho mana ni osewuok. Lakini kaka no dhi to kwatimo nani okwang'eyo. To adieri ka nikech kata nyoro kano weno wacho maber ni limbe madhie Korea en limbe madhie mar tich. Koro manyiso ni kidhi mar tich you owe it to jopiny nikech en transparency. Mondo inyisgi ni anta dhi to mae kaka safacha dhi timang'owa dhi bedo. Makata kiduogo to ji wacho ni jatend piny no dhi to waneno ka limbe no obiro golemo mang'eny. But ka koro in idhi akwa kuo sani pod okun kono okono kun ngeni oken jofuambo en jopiny en jopiny kaka en bende wuono sebedo kaka nyowacho nyoro ni jood bura nigi thuolo mar timo gimiluongo ni oversight. Koro wan be wan gi thuolo mar katiba mar oversight over the executive kuom penjo nikech budget oketne nitiere budget mar foreign travel. Moko nyalo wacho ni afadhali wach kata ni agulu nano no rumo abiro kwayo mondo meda. But kata ka tieke to mae kaka tiyo gi pesa motimo ang'owa mano miya. But ka koro ineno ka koro statement wuok ding when the beach to nineno kata mane wach ni ochako bet maliet nineno ka US government no wuok mowacho ni ooyo wan no kwatimo ang'owa wano kwatima ng'owa no kwa manyo ndege. Koro magi penjo mang'eny makoro wambe wapenjo ni to ka sirikal mar kata mar UAE wang'e maber ni official airline mar UAE en Emirates. Koro kane giwacho ni gidwa miye charter mar Emirates still ne ginyalo miye Emirates. Ang'o momiyo ne gidhi private mar Royal Jet. Koro magi penjo mitimo ang'owa mipenjo. Ting'e ni nitiere gimoro ma king'iyo maber kaka wan jofuambo mwafuambo mang'eny. King'iyo ndege ni, ting'iyo registration ne, ting'iyo gi ndege mane Janjaweed mar Sudan medio birogo. Namba gi lure manyiso ni en kambi achiel. Koro ing'e ni man to wawe mana gi kanyo.